nyakoro muke jwanga yawre kino machiri matire karakae ukinyi maber iwacho ni ukinyi makichiew ichiew kingima to wacho ni ka wangima ni ruoth to bende ka wantie ka wagoneno kamano kuom odiochieng'ni ma kawuono tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2024 yawre kino machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiew nyaka sango wan kodi ka achiel mondo mi koro wabed e twak e nonro mag gazet wadhi bedo kae ka warango gazet ma kawuono gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard wabed kod ng'eyo ni mage ma omi pek okinyi ma kawuono to mana kaka pile ok atime kenda antiere kae kod jafwambo wadwa mabende wadani walos godo wanona ni gazet gik mage mondo ikar kae embo miya pache kaka onene kaka ondike kar ka gi wang'e ma jafwambo iwacho ni nitie pach jandiko gi pach jasomo kawuono wada bedo kae ka wanone ka walidho na ledha bed gi siso mar some ka wantiere kae kod Phoebe Charity ang'era ng'ati mana gariyogo kene moro chabaga ga podi omiyaga bagni oyawre Phoebe oyawre ahinya en Kilei Charity Kilei Charity aya ayude yo makare ng'ena bondike kumoro koro mondo mi amake yo makare kata kamano ni chiyo yo makare achiew maber mana in amba chiyo makare gazet koro da mulo ka gazet ma Daily Nation kod ma The Standard akwa mondo chak gazet mar Daily Nation mabene nitie kar ka weche momi pek mana kaka nitie kar ka waseyudo Daily Nation aya koro wanya yude ka achiel ochopo na chon en mana ni ka mane pod oleo bire koro ka wanya nene ka achiel ma wach mantie budget mar State House ero nitie thuolo ma koro ochung budget ma enda medi kar kanyo romo bilion 47 mano mar neno ni chenro mopogore otim kacha e kar jot mano mar jatend piny Kenya mano kaluwore ni gik mage mano nego bed ni tim mano moting'o nyiewo geche mantiere kar kacha bilion 1.1 mano ket kacha mag nyiewo geche kachiel koda ka neno ni presidential dais kata kama ibedo kacha kowuoye bende olose yo moro makare jaga budget mano Margaret Nyakango koro odagi kwayo machalo kamago kawuok e kar jot ma jatend piny ing'eni mage gik ma jo Kenya kowinjo kata oganda mar Kenya kowinjo to giwinjo ka lit negi kabisa nitiere gik ma inyowa kaka jo Kenya kaka high cost of living pok odok piny pod jonyuol hinyre jonyuol pod chandore chulo omenda mag fees to kiwinjo ni pesa oket bilion 1 idwa nyiew godo geche to ipenjiri ni to ang'o marach gi gechewa ma wan godo sani kaka serikal ang'o marach gi gechegi nikech ging'eny kata kineno ka giwuotho ndara ging'eny ok gitin to kendo ja Kenya nyalo penjore ni ang'o marach gi dais ma wan godo sani dong wanyalo timo ne renovation alosa maber mondo obede state kaka nani dwar lakini gero moro kata loso moro to kane ka mano priority ma uwinjo waket sani kaka serikal wan gik ma inyowa ahinya ma uwinjo wang'e mano ka ntiere kar ka bene ka rango nyakoro mo jwang gin gik moko ma osebedo kacha ka ok mi pek ahinya madwarore mano kotenore koda kaka itiyo kod omenda mago ma ntiere kacha e piny Kenya kata migepe mopogore makoro waneno katimore ka wantie ite mar 7 ang' isome bed kod ng'eyo mago wechego mago mag nyiewo nyamburko kod gero podium en ang'o miyo sani koro giyudo kwet machalo kama mano ntiere kar ka nyakoro mo jwang mago gin moko kuom kwayo 31 mabende osebed kacha ka igolo mondo mi orangi e yo makare mano kirango are higa mokalo dwe mar 7 nyaka dwe mar 12 kwa wuok e mano nitiere weche mamoko ma pod ntiere kar ka governors koro ramo ni gik ma gida timo mano ka ngirango piny kanyo governors wacho ni budget mar ma gidwaro omenda monego bed chope county nyaka bed mana bilion 450 ne giromo kod jatend piny Kenya mano kama ne gintiere kata romo pod nyime ka odiochieng' mar 3 ka gintiere kacha e county mano ma Nakuru eno kanyo governors mopogore ntiere kar ka counties nigi chenro monego bed ni gitayo kineno kar ka omiye pek e ite mar 5 mar gazet mano mar Daily Nation nitiere kwan mopogore omenda ma governors dwaro ondik kar kanyo bilion 450 kachiel koda ka omenda mabende koro migi kata ma okitengi kaluwore kod budget mano ma pacho kae eno county ka county onego bed ni yudo kanyo omenda maromo bilion 391 en giwacho ni en rem maduong' mantiere kar kanyo remno to neno ni oduong' ahinya degi punguza matin lakini oduong' ahinya nikech ing'eni ka ok gimiyo governors ka ok giketo tenge omenda maber kaka governors dwaro nyiso ni
counties bro lag behind. Gik ma gidwaro ni gitimo gibiro timo kaka owinjo odwarre. To gima iwacho ni audit chande ka bro biro to wabro bedo kendo kwa wacho ni ma county ni ok ti maber, county ni ok ti maber, to wiwa wil ni omenda mane gidwaro nokomigi. Koro winjo ng'i wach ni maber mondo chenro kaka governors opango odhi maber kaka opangi. Mane mantie kar kae omenda ma koro Council of Governors kata kuku maten governors nyakoro mogi juang koro yango ite marabich ka ni ntiere omenda mano mar equitable share kata pok moro mag omenda gi monego bed ni chwalo e counties mopogore opogore ite marabich ka ngirange gidwaro kacho omenda maromo bilion 435 kod 9.5 ka monego bed ni wuoge road maintenance levy fund mano omenda mawuok kar kanyo onego bed ni romo bilion 10.52 mano bende gima gidwaro kar kanyo mondo mi ochop kare kaluwore kod budget mar iko omenda mar 2023 kod 2024 mano kama gintiere kar kae kaachiel kod kata dwaro budget midhi som higani mondo mi oting'e malo matin mano ka gintiere kar kanyo koro mogi jwang some e ite mar abich beda ni koro kapod wan ite mokwongo kae adeno waranga ni malo kacha mano kama ntiere more pain gin gik mage mantiere wiye kapodi mano ka wantiere wiye ka ang'ini ang'ine kama okete e ite mar 12 ema ntiere wechegi jopiny nobedo gi fuong'ruok en fuong'ruok manya bedo matin koso nya bedo ang'o siling achiel kende kano chopo tarik 14 kilando nengo mag modhi ma ota oluor mana gi siling achiel sani koro iwacho ni ero odhi idho mano kaluwore gi medruok mar levy ni mano mar EPRA ma bende koro nen wacho ni en dururu maromo kata otonglo maromo mana 25 sani koro idho nyaka otonglo maromo eno kanyo kata nduru 75 wacho ni kama entiere kar kanyo odhi chalo nade en medruok maduong' ma bende omi peka cha ite mano mar 12 nyakora mo jwang kang yudo thuolo mano mar some ka kanyo en gino ma bende dhi medo okelo tungni mano kawuok e migepe mopogore opogore nikech ero odok piny gi siling achiel odhi idho gimarom nade mano kang wantiere kar kanyo ang'eni ang' warange e kinde ma wantiere kar kae to en medruok mar nengo mag mauta Charity en gino ma oganda jo Kenya bende ne girite sama kama mondo mi gichopane ka ing'en en gima lit kabisa ka ma gima wasebedo kwa ywak ahinya ni komed omenda komed wach mafuta kata mauta to wahinyre kaka jo Kenya nikech komed mauta to gimoro amora medre nyiso ni kidwaro wuoth kata kidwa dhi e wuoth jogi bro medo fare nyiso ni kidwaro nyiewo gik moko nikech gigi te ikelo gi nyamburko koro magi malit serikal owinjo giuro miya jo Kenya pesa magi wacho ni gidwaro loso godo dais chande ok inyal konyowa gi ketno kata subsidy manyalo konyo jo Kenya nikech ka gimedo mede to wamedo hinyre ja Kenya achiel ni kata oganda ma jo Kenya gine ma ochulo fees to ene mochulo housing levy ma koro gikalo ni ineno koro otek ne jo Kenya koro gitimane nonro ni gikonyane jo Kenya kik gimedi nyo jo Kenya aya mano kaluwore gi lendo mano chiw juma mokalo nyakoro mogi jwang kod migawo mano mochung' ne weche mag teko pacho kae ma bende ne olando medruok ma kamano mano ka irango e kit omenda ma bedo kata ka ijuogo mano EPRA e weche gi bende mano wacho ni EPRA levy ma dhi bedo kar kanyo weche go mago mag road maintenance wacho ni kichulo fuel bende onego bed ni omenda marom nade mawuok madok e loso apeni mano bende omi pek kae e ite mar 12 koro mogi jwang some beda ne kod ng'eyo kaachiel koda ka mathoth mantiere kar kae koro wadonjo ne ite ma iye kar kae nitiere weche mopogore opogore ma bende kirango e ite mar 2 ka koro doho mano wadhi ane ite mar 2 kod ite mar 3 kanyo nitie sigana mamoko mang' warangi oting'o nyaka Mashaka Ola mantiere kar kae koro wacho ni ero doho ochungo mano jogo mano gwel mondo obed jotelo mano e mbalariany ma Meru University wacho ni en gimoro ma bende kelo paro mopogore opogore ero nitiere dwaro mag wacho ni gin 2 senior officials mago mantiere kata Meru University of Science and Technology ma bende koro nitiere kar kacha ne gin weche gi mag secret hiring mano gik mobiro mopogore opogore kanya koro mojwang gol ng'eto ma kamano e doho mano kaluwore kod paro ma bende nitiere kar kae vice chancellor mano ma mbalariany no ma Meru Romanus Odhiambo mano professor Odhiambo ma bende koro ne oloso kod doho wacho kar kanyo ni noyudo circular moro kawuok kuom telo mano mar public service ma bende ne
olero ne kanyo ni nitie chenro mopogore opogore ma ochungi mano are higa mar 2022 ma onego bed ni itieko e yo moro makare, mano ma onego bed ni ka ineno mana ka ida ndiko jok moko e tich nyaka ilu chenro mamoko ma pod nitiere kar kanyo. Ni e Kenya iwachoga ni samoro kata papers ma in godo ok ochuno ahinya but ng'ama ing'eyo. Koro magi gik ma waneno ka medo timre nikech indiko samoro ng'ato tich to ikia no ndik gi nade chenro to kolu. To magi ma timore ma mana ochopo ne doho lakini gigi timre to timre kendo mang'eny. Koro winjo olu gini maber kabisa. Aya nyakoro mogo joma nitiere kar kanyo ma Shakahola ero ne gintiere kar ka. Magi jo Shakahola kata jogo ma ne luwo din mano mar Paul Mackenzie. Nyoro no aneno pichni inyo ka Joyce okelo weche manyien. Joyce iluongo weche kanade, iwacho ni gin jok ma dendgi ne ol, ngonganyo koso gongayo. Aya en paro moro mantiere kar ka. Kata kamano Phoebe nitie gini ma ino jok ma dendgi ol ahinya monindo moko bed iwacho ni ero Shakahola suspect stage hunger strike. Dendgi ng'ong'oyo gin jok mool agiol ahinya, iwacho ni gin weche manyien mantiere kar ka. Mi paro machalade Charity. Ma wach mamit kendo lit nikech inya paro ni Paul Mackenzie notere do nikech nokono jolupne ni kik gichiem mondo githo gidhi gine Nyasaye. Koro aneno ka maybe gikelo teaching ni e doho kero gitime practically nikech onge ka ne luwo proceeding no en mano winjo tho mogik Paul Mackenzie. Joklupne no winjo dhi mondi, nyithindo kuongo, kasto mine, kasto joma chuo, kasto en makoro notho mogik. Koro aketa aneno ka pod otek tani ento oko ochiemo matin to we matin. Jomoko gemole to pod otek matin. Koro mogo joma gintiere kanyo basement mar doho ma Mombasa. Mano kane gichopo odhi onengi kanyo, kosenegi to jod bura odhi, jayalo bura odok yalo bura kendo neno kaka bura dhi nyime. Koro mogo inene kar kanyo mana kaka Charity wacho kanyo ni pod oneno ng'ama otegno. Bende kinde ne oseromo koso podi mag weche mantiere kar kanyo. Nitie masira machielo manotimore e kaunti mano ma Meru. Podi ka warange kar kae nitiere jal ma bende kineno kar ka mano weche mantiere wiye ka onego min mare kaachiel koda ka dagi. Mano kaunti ma Meru, obila ne orese kowuok kuom jopiny mane nigi ich wang' ahinya, mano kaluwore kod nek makamago mane otimo. En bende jal miluongo kanyo ni Mureithi ne nitiere kacha Menti Central mantiere Meru, ojagni 27 mano higni ma nitiere godo. To wachore kanyo ni osebedo ng'ama kata liekore osebedo ng'ama tiyo gi nyasore kata njaga e kinde mathoth ahinya. Kata kamano ne onego min mare kaachiel koda ka dagi ma jahigni 90 ma bende ne ngimane koro wuok kanyo. Wacho kanyo ni osebedo ka okono nyithinde bende ni obiro miyogi kum, kata wacho kanyo ni obiro punish gi mano ka gik mopogore opogore bende pok gitimo e ngimagi. Magi malit kabisa. Aparo ni koro serikal owinjo kaw okang' mondo ochak tim ne joma chuo counseling. Nikech ineno cases gi gidhi mbele, ok gidog piny. Ineno samoro injo ka nyadenda moro oneg kamoro, sijui moro oneg kamoro, konyo joma chuo owinjo chak tim ne gi counseling. To ok en gima usual ka ng'ato nyalo nego min mare mochako neg dagi. Nyiso ni samoro ne nitie gima rach kode kata giparo. Nitie paro samoro ne en go mang'eny. Koro kes ni owinjo luto joma chuo owinjo chak migi counseling. Mane kama gintiere. Joma chuo owinjo ko yudo thuolo mar wuok odhi adier koso obedo nade. Aya. Nitie sigana mantiere wiye ka. Nitiere yath moro ma koro bende nitiere. Sigana no ndika kod Winnie Atieno, jandiko e gazet mar Daily Nation. To gino ma olose nitie thoe ma biro e pacho kae kaluwore kinde ma onyuole nyithindo, iwacho ni childbirth. Thoe ma kamagi koro nitiere thuolo mar tiekogi pacho ka kata mar kumogi kata mar duokogi piny kaluwore kod yath manyien ma koro bende nitiere ka, wacho ni mar duokogi piny. En yath moro kanyo ma bende iwacho ni oketo ngima ng'a miyo kaachiel koda nyathi bedo e yo moro makare e kinde ma koro nyathi bende biro e piny ka.
Magi maber kabisa nikech ing'e ni en ga gima lit kabisa ka ng'ama miyo iseting'o ich 9 months kasto sama idhi koro ni dhi nyuol to nyathini tho kata ng'ama miyo tho. Koro magi maber kendo bro konyo mine. Koro mine kik luor, owinjo koro sani ki ing'e ni in gi yach konyo osechopo. Magi maber kabisa. Mano bende kabiro sirkal ero ka ogolo doses maromo kanyo 1360, mano doses ma dhi bedo kanyo ma yedhegi madhi duoko piny chwer mar remo mathoth ahinya e kinde ma inyuolo nyathi. Mano nitiere kar kanyo achiel kuomgi. To dwaro mantiere ahinya, ywak mantiere e counties, wacho ni counties mathoth, mano kirango kar ka gino mowach kod Dr. Serem, owacho ka ni counties mathoth ok dhi bedo gi thuolo mar ketogi e fridge kata refrigerator kuom thuolo malach kamano. Mano ka irango chenro mopogore opogore kaka yath ma kama onego bed ni ichiwo, onego bed ni kane kumoro manyalo bedo ni kama ng'ich ahinya mondo mi kitiyo kata kode uti kode yo makare. Ni gino moro ni kata ka yedhe ma kama gintiere kik wane gik manotimore kinde mokalo kata mago mag corona kama koro wacho kanyo ni ero vaccine kata chanjo mopogore opogore koro iwito kaluwore ni kindegi oserumo kata onge ng'ama ti kodgi, to iyudo ni ok okan gi yo moro makare. Mano ma pod tiere kar kacha. Anyuola moro mantiere pacho kae bende koro kata oganda mathoth mantiere mbui bende koro dwaro ng'eyo mathoth kotenore kod nyadendi ma bende jahigni 23, mano Bridget Jemosop, mano mawuok ka Barnet, Baringo County, ma bende ne owito ngimane e boma mano ma Ireland, ma bende kama nitiere kar kanyo ne nitiere Dublin, ma bende nowito ngimane tarik 27. En penjo mabiro mopogore opogore kar ka kida ng'e ni en ang'o manokelo tho mano mar nyadendini. Aparo ni cases koro mag nyadendi kata ji tho oko koro gimedo bedo mang'eny. Aparo ni nitiere kata kes moro mar Kang'ethe. Dong iparo Kang'ethe moro manowuotho awuotha moya e jela kama nomake moringo lal kasto ochako make kamoro Ngong. Dong inyalo paro kesno. Embe dong iwacho ni nonego nyadendi moro e airport. Mano kes mapok orumo. To nitiere cases kendo mosetimore mang'eny ma iwinjo ni joma nyiri kata gidhi somo kata joma chuo be gidhi somo kata gidhi tiyo to iwinjo ka githo. Koro aparo ni serikal koro owinjo chak keto kata chenro mar luwo jogi maber nikech owinjo ji ong'e ni sama nyadendi ni odak gi ng'a. Ineno jogi kwaluwo chenro ma kamagi to wabro neno ka nyithiwa kata modhi somo kucho ok githo e yo ma ok ong'ere maber. Koro owinjo lu gigi maber mondo justice otimre. Kata kes mar Kang'ethe no owinjo luwe maber, wang'e kata ni nyadendi ni to noya kanye. Ok ni wawe aweya ikelo e gazet wawe aweya gidhi kama. Mage gik mamiyo gigi medo dhi mbele. Mano ka gintiere kar kanya koro mojwang' sigande uchiw ka e yo moro malach ahinya. Ng'eni ka ng'ido thuolo mar nene ang'irange kar kaka ondike kod Flora Koech kaka nochako wuoth mare kobiro Nairobi, owuok Nairobi odhi Mombasa, kowuok Mombasa okawo ndege kata ndege mare ma owuok ochomo pinyno mar Ireland. Kamano wuoyo kod osiepe mopogore opogore. Ne en japuonjre ma bende ne puonjo ne somo wechego mago mag bedo nas kata jachiw thieth kuonde mopogore opogore. Kata kamano ne en mana wuoth mopogore opogore mana bende entiere godo. Ka irango kar kanyo bende e iteno mar adek kanyo kama chiwe sigande e yo malach ahinya. Kagoro wacho ni en bende ne oloso kod boyfriend mare kata jahera mare ma bende ne wacho ni ne bwogo negi. Gin weche mage mantiere kar kae. Giwacho ni mondo nyathi ywe mayom gidwaro ng'eyo mathoth ahinya kotenore kod weche gi duto. Ma bende nitie nyakora moge jwang' e ite machielo ang'orang' ka ite mar 4 gazet mar Daily Nation. Kanya kama ang'orango kanyo ni jotend migepe oketgi kama chal nade. Mano kama giborango kanyo ni gibedo gi rombe moko otieno mondo mi gine ni chenro mag bende dhi e yo makare. Ne igeno kanyo ni gidhi bedo ka ginyono ratil tikono gini ng'ama tiyo e yo makare ng'ama ok ti. Mano ka gintiere romo mano ma timore Naivasha. Omiyo peke ite mar 4 Charity. Ono kanyo ka Musalam Davadi jatend jotend migepe loso ka kanyo ka en gi jotend migepe mamoko. Teni gimoro ma igeno riti kata kirito ni gin gik mage madhi bedo kar kae. Iwacho ni gini ma gibedo kanyo ka jatend piny Kenya osomo negi mondo mi gitimane tich mano yieregi mondo gitim kanyo ne sirkal. Owinjo giti. Ng'eni sani ng'eni jo Kenya wan ga gitimoro ni ok wa demand ni jogi owinjo ti.
osuru wa ema chulo jogi. Koro owinjo gitinwa maber kaka owinjo timre. Koro en gima ber gidhi adhi e scrutiny kaka jatend Kenya wacho, kaka jatend piny wacho Uhuru Kenyatta ni odwaro luwo mondo ne ni ng'ama tiyo to ng'ama ok ti. En gima ber, lakini wambe kaka jo Kenya owinjo wasiggi, owinjo wabed kwapenjo gi penjo ni to into kari ni wacho ni bro timo kama mae gima owinjo tim to nang'o ok itim. Koro mano to ok en gima rach, en gima ber. Aya, nyakora mag jonge ite machielo ite mar auchiel kantie sigana ma koro ineno kanyo picha moketi ang'orange ane kar kanyo mano ite mar 7 kanye mang koni ni gintie yo machal nade to Charity ang'eni thuolo madongo ka dong gi thuolo ma dakika 3 nego bino rango gik mathoth ahinya ma pod ntiere e gazet karka ntiere omenda ma inono kacha molal e kaunti ma Nairobi mano City Hall maromo bilion 18 tiende nang'o ka irange kar kanyo magi bende ne olal e kinde higa mar 2016 nyaka 2020 mano kaluwore kod report mano mar Auditor General. Gigi timore omenda lal, omenda gi jopiny dwaro mondo mi ong'e ni gitiyo kanye gidhi kama chal nade. Kineno boke ndiko gima chalo kama nikech omenda gi ka yarango gi kata nitie mathoth ahinya mano lal e kind higa 2019 nyaka 2019 2016 nyaka 2019 ma bende kaluwore kod EACC kata duol mochung' ne rango bidhruok kod kedo gi mibadhi e pacho ka mag oganda bende ntiere kaka omenda ma kama wacho ni olal. Wacho ni moko bende osebed kata ka itiyo godo kod county ma Nairobi. Gilal nade? Ing'e ni penjo ma owinjo wapenje ni to gilal nade nikech kidhi chulo kata gimoro City Hall donge ntiere bank account mimi ma ichule pesa gi to nyiso in gi receipt mi receipt ni pesa ni chulo kama unless jogi ntiere pesa ma ok gichul e account imi e lueti. Koro magi cases ma osebedo kadhi mbele. Koro wawe wacho ni gilal, wawach ni ng'ama kawo pesa gi owinjo wachak penjo ni to pesa ni gidhi kanye to ng'ama kawo pesa gi. Koro ma ne gima owinjo walu gigi, ok ni wawacho ni pesa olal nade to pesa tichulo e account ng'ama kawo pesa gi. Aya, ntiere kama chielo kaka ma bende ka wanene mana piny ka kama intiere mane ite ni mar City Hall ni ntiere jaloso kata jaloso e lo EACC mano spokesperson mar EACC kama intiere kar kanyo Eric Ngumbi owacho ka ni lal mag omenda e apise mag counties kata apise mag sirkal ok en gino ma minya wacho ni mana e county ma Nairobi kende. Kata kamano wacho ni omenda gi lal omenda malal kaluwore kod keto lony manyasani kata automation e choko mag osuru ni malo ahinya kirangi counties mamoko bende manyiso kata Nairobi ka kende kata wacho ni ero uchul gigi kaka lembui kakalo kanye uchoke yo mbui uket gi kuri uket gi bank account miwacho uket pay bill pod tie thuolo maduong' ahinya ni omenda gi nyalo bedo ni lal mathoth kata ka gintiere accounts machalo kamago. Kore ma lokruok mag paro mano mag jotelo kuonde ma gintie mondo mi giked mager ahinya kod mibadhi ma bende biro kata mienjo ka gintiere kache county mopogore opogore. Nyakora mog jonge ite mar 8 nitiere koko mantiere county ma Kiambu ma koro keto Gachagua kama tek. Iwacho ne sirkal mar Kenya Kwanza nwawinjo kanya ka Gachagua ne loso ka ntiere weekend mana modonjo ma koro chako juma manyien ni. Wacho kanyo ni kama gintiere kaka jogo mawuok masa mar piny Kenya ka gin shareholders gin jok manigi shareholding maduong' ahinya e sirkand Kenya Kwanza kata kirango riwruok mar duond bura mar UDA mano ka luwore gi kwan gi mag ombulu kata gima chalo kamano kaka nolieke. Wach mantiere ka sani oganda ma bende koro dwani governor masani mano ma Kiambu owuog e apis koso bede apis. Iwacho ni kweth mantiere i Kenya Kwanza bende kata ntiere ng'ur ma opogore opogore kaluwore kod gino ma Gachagua bende koro kale nitie jogo magoyo governor mano ma Kiambu mano Kimani Wamatangi gimane mantiere kar ka monego bed ni bende irango e yo makare mano ka otenore kod yiero mabiro 2027 gin kwan mage monego bed ni goyo en koko ma pontiere masawa mar piny Kenya. Iwacho ni nang'o miyo Mount Kenya kata gwenge ma Central ntiere kod liet machalo kama e kinde gwandruok mar governors gi allies to maya gima osebedo kadhi mbele to ken kata Kiambu kende kata Nairobi kado paro kaka governor wa Sakaja gi Sifuna en ga en mana gwandruok to kidhi en gwandruok kihiga en gwandruok kamora mora. Koro aparo ni owinjo jogi omi governors thuolo mondo oti tich nikech gwandruok omedre to ok maendeleo ok bitimore nikech in ibo bedo ka isolve dispute kositiyo ipo ka kiny impeachment idwa bedo impeached. Koro owinjo omi jogi thuolo mondo giti. Aya, nyakora mogo jongo dhene
ite mar 16 ka to rangi ite mar 17 to watieki warang mana ite mokwongo gazet mar The Standard bang'e ka watieko san madhi ane ite mar 16 ite mar 16 kanyo mantiere weche mopogore opogore iwacho ni digitization is the future donje lony manyasani e chenro mopogore opogore kate counties wa bende biro kaka achiel kachiel to sigana mondi kanyo kod gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ma bende olere kar kanyo gik mopogore opogore monego bed ni gitimo mondo mi onen lony manyasani bende obedo kacha e counties kachiel koda ka chenro mopogore opogore ma gichwalo ne jopiny olero kar kanyo kaka sirkal mano mar Kenya Kwanza kotel kod jatend piny Kenya William Ruto osebedo kadhi nyime kod wechegi mag lony manyasani ko olero kaka kanyo mane gimomiyo bende yiero mokalo nobedo ni gima yot aya mano kama gintiere kar kanyo kama chielo bende nyakora moge jwang' mane bathe kanyo ite mar 16 ka ite mar 16 ni kama wanyalo nene mondo mi wane e wiye kanyo ntiere sigana mondo kanyo kod Agnes Kagure wacho kanyo Mother Language Day ma bende gin gik mage monego bed ni rango iwacho ni why it's prudent to embrace our mother tongues mano kama gintiere odiochieng' ma kawuono Charity omiyi mor machal nade kinyalo loso e dho mama oganda winji kama intiere kigoyo mbaka iwacho ni gipogore mopogore dholuo ne mana achiel kuomgi nitiere oganda Gikuyu nitiere Jolang'o nitiere Abandu mopogore opogore kata kamano jandiko Agnes Kagure lero kar kanyo ni en ang'o omiyo odiochieng' ma kawuono iwacho ni kawuono en midhiale World International Mother Language Day ma bende twak mabiro sani mondo bed ni wawe thuolo mondo mi twak odonji mano ka Sharon Ong'aw dhi bedo kae achiel kachiel. En gima mit ka inyalo loso gi mother tongue ni kata dho mama en gima mit kabisa en ga gima lit kabisa samoro kidhi dala to ing'eng ji wuoyo to ok iwinj gimoro amora koro aparo ni jonyuol owinjo ket chenro ma nyithindo puonjre dhoggi mondo ging'e iparo kata ntiere conferences ma kata kidhi jo China ok giwach ga kizungu giwacho ga mana Chinese koro un manyuru interpreters mondo uinterpret ok ging'ang'ana ga giwacho kizungu kaka wang'ang'ana gin giwacho ga mana Chinese in loke kidwa winjo gima giwacho koro wambe winjo wa med ng'eyo dhogewa kata lugha za mama zetu en gima ber kabisa nyakoro mojang' ober parane ni jang'wech moro wuok Homabay miluongo ni Sharon Ong'aw odhi ringo ng'we ma Chicago Marathon otieko gacho bet namba 1 to komiyo microphone ochak loso ochaka ni nyakora moge jwang' amora ahinya mar yudo loch makama lojni ojiwa kendo omora ahinya to keto wasunge ka bende ondiko jaluo moro kacha manyalo translate dong mano tich machielo bende chako neno chieng' moro ka abiro thuolo mar rengo Charity gimiya gino kama machako wuoyo nyakora moge jwang' en moro mar aringo ok yot ni winjo nade ipenja ni how you feeling awinjo taduoka gi dholuo kora ando kaka winjo udami abag ni mbele kanyo to kata kamano atieko maber agoro Nyasaye erokamano gimiye jok moko tich joluo bende odhi oko kacha giyude tije mamoko mopogore opogore nikech ka nitie jok ma wuoyo none okata e tuke mag AFCON mana mano rumo kar kae mano kaka Adigara mano jatugo masulu ahinya mano mar Ivory Coast itimo ne interview ka kanyo gimoduoki mana gi Kifaransa mana kama ntiere kar kanyo to beni channel China no gi joma ntiere East Africa ka ma wacho Swahili Kizungu ma bende nok nyal ponono winjo ka ng'at machielo loko koro ka gima kamano timore ma ng'ato jado thuolo mar loko tije bende nyalo mana medore Ramogi TV biro dongo Garanika ondiko ka gi jok moko nikech dhok ma wacho nyakora mo jong dela ne dho mama odiochieng' ma kawuono kamora ma intiere mane twak mabiro kae kod nyawadwa Sharon Ong'aw sa tang'ene rengo matek ahinya dakika 6 osekalo Phoebe Charity adani watiek kae gazet mar Nation kod machinglo mantiere bathe ka wadhi bathe ka ntiere cartoon wanene ka imiye pachi inang'o neno kar kano ng'ama orwako law moro maratong' gi koti suit marateng' to diyo od bura gi wach mar housing levy ma en atamalo 3 kama ntiere kar ka osome tielo mar 2 odiochieng' manyoro nokalo jogo mano wacho yes ne gin 141 jogo mokwede ne gin 50 kod 8 mano kama gintiere kar kacha ji mopogore opogore nitie kaka ng'ama chalo speaker mar Senate ntiere speaker mano mar od bura mamalo ma oparo ma pontiere kar ka kona giminya neno wiye ka od bura to chonde wiye osemuki gi housing levy monego bed ni gere kose wiye kacha mida golo oket housing project manyien e wiye kona kaka nene
kinyalo paro wach housing levy ni jatend Kenya nowacho ni gini to bro kalo kata wahero ok wahero gini nyaka bro kal to kineno kaka ng'ani chal no di omero di od bura ma chal ni kata omukore to okalo wabro ywak lakini gini chalo ni osekalo koro jo Kenya kata oganda jo Kenya nyikwa Ramogi wakasura kasa manya tiji ti matek gini to wabro chule agora mojangi winje ibo chule kata ibo chule wabona ne kanyo kaka ibo kale wacho ni mana demokrasia jogo mathoth biro thuolo mar gi mar wuotho gi gigo ma gidwaro to kata jogo ma noke od bura bo mana wuoyo kata ka en go koko ibo mana go koko to bang'e ung'e gigo mabro bedo kata katimore nyakora mga jwang gin gik moko mopogore opogore ma bende ntiere kar kae ang'eranga ne thuolo mag tije kik iwach Ramogi TV ka bende ok wakonu ahinya mondo mi ok wakonu kama nitie thuolo mag tije e ite mogik gazet mar Daily Nation ka ondik thuolo mag tije ne obila maneno chenro kinyi ma kawuono DCI dwaro obila manya donjo kata mondo konygi timo nonro ero gintiere kar ka ondike gimomiyo onego bed ni kar ka obila mantiere gi degree kata diploma e weche mag IT kata mago mantiere gi driving license ibo miu thuolo mamalo ahinya koro gigi becho somo ber kata kibedo obila jadi agi oboke ni moro kikidhi adhiya onyanjawi mbele kanyo be kikwarange sani kang'ido thuolo mar nene e yo makare ang'waranga ne kama chielo mano kama ang'wane director na oketo na penjo moro ka ntie penjo moketo kar kata wasoma Charity penjo ni wacho ni is marriage still worth it akene en tungni mopogore opogore wacho kata ni submissive wife bende gin gik moko ma pod tiere e iye ka iwacho ni mae sigana ma bende kineno kae ka oganda ndike gitimi Karimi bende lero weche mopogore opogore ahinya iwacho ni African woman onego bed ni ng'ama chal nade e weche gi bende iwacho ni weche mag marriage mana kama karka director ka winje yo makare kadiponi podi wuoyo ang'eni ayudo ne thuolo mar winji e yo makare kata kamano ang'eni Charity maya sigana mang'we tieko godo ka warango ite mokwongo mana machuok ahinya weche mokwamulo e gazet mar The Standard iwacho ni ero penjo ni ka is marriage still worth it? Yes, marriage is still very worth it. Iwacho mana ni kao mana mari asiye kupenda wachana na yeye anaye kupenda pendana na yeye koro hii kao mana mari to iloso mana ng'ati nikech kikao nyako ma wawacho ni gole bungu kata kienyeji kaka wahero luongo gi chande donge to ilose alosa obed kaka nyako midwaro to kiyudo ma broiler be ma Nairobi bilose alosa mondo obed kaka nyako midwaro koro marriage is still very worth it en mana ni ok wahero tiyo kodwa tiyo matek wadwaro ready made mabiro to kiti nyaka wati mondo gigi oti nyakora moja ngiko nani mane ite mogik mar Daily Nation kata kamano ite mogik en mar DCI some ing'e ibed kod ng'eyo mathoth mantie ka gazet mar The Standard ite mokwongo chal kama iwacho ni jopuonje ma bende nowito ngimagi e yore ma opogore opogore ma bende osene kata ka ichulo omenda magi mae gimoro moganda mogo osebedo karito nyoro nolose weche ma jopuonj ma otho kantiere gwenge ma nyandwat ma piny Kenya moneg kod jonjore bende osebedo ka ichulogi nano kanyo Collins Oyu jagoro maduong' mar NAT ne kwayo gima kamano mondo mi ochop kare gin gik mage mantiere kar ka omenda mathoth ahinya mantiere kar ka monego bed ni ichulogi ero mano ka irango salaries mathoth bende nitie kar kae mosebedo kanyo ka dhi nyime iwacho ni dead teachers mosebedo kata ka yudo omenda dong jogo nego bed ni ka isewito ngimani nji kaka TSC golo mana nyingi kumoro mos tin jogi osara pod odhi gidhi account nga nikech kata anyuola gi ok ne omenda machalo kama ma omi peke ite mar The Standard ka wayude The Standard nitiere chal ka gima onge ka wayude bende ang'wa tangni in kode ka kanyo omi paro machal nade jogi maponono kata anyuola gi bende gomba yudo kata osara mane ng'atgi yud to koro ok yudi ing'eni Kenya wan gi milruok mang'eny ineno ka sani dong wayudo mana kamoro iwacho ni counties city hall be pesa lal to ma omenda ichulo ne ghost joma nosetho to ne ntiere kata last week be nwang'iyo gazet moro iwacho ni ghost workers be ntiere michulo pesa magi gik madhi mbele to jogi gin gik ma ong'egi en mana ni ok wawuog oko wawach ni pesa ni dhi account machalo kama nitie ng'ama kawo pesa nitie joma chamo pesa gi koro owinjo lugi gi maber wawe wacho ni dead teachers paid money to who to where how
koro owinjo walugi gi kik wawacha wacha ni ochulgi kama ichulo gi nade. Aya, kineno kanyo omenda maromo kanyo milion 446 duto mosechul e kind hik omenda mar 2021 kod 2022. So mibed kod ng'eyo kar kanyo. Nitiere masira manotimore mar gas manomuoch kendo nowang'o oganda mathoth kamoko nowito ngimagi e gwenge ma Embakasi, ma bende sani omiye peke ite mar 2 kod ite mar 3 ang' iyudo ne thuolo mar ng'eyo ni gin gik mage ka otenore kod muoch mar gas ma kamano nyako Ramogi Ojwang'. Ni bang' mano ite mar 6 lang' morie mokalo iwacho ni e piny Afrika kata e pinje mag Afrika jotend pinje mage mafuyo ahinya iwacho ni ero Ruto Tinubu mano jatend pinyno mano ma Nigeria gine jotend pinje mafuyo ahinya gifuyo ahinya e Afrika kata e pinje maoko. Ondik kanyo kuonde ma jatend piny Kenya osedhiye kaachiel kod kuonde ma jatend pinyno mano ma Nigeria mano Bola Tinubu bende osebedo kata kadhiye. Iwacho ni jatend piny Kenya kuonde ma osebedo mana ka entiere oko e dweche 18 mokalo. Jatend piny Kenya osebedo oko ka entie koonge pachoka mano ndalo 104. Uhuru Kenyatta nobedo oko ndalo 95 thuolo kane entiere kar kanyo e dweche 18 mokwongo. Bola Tinubu kaachiel kod ka Buhari Tinubu osedhi mana oko na 71. Buhari ne ni oko ndalo 59 mane sigana mantiere kar ka. Koro kisomo inisewuok pachoka kuom ndaledi are niga chakre wach mogik gi paro ewi sigana mantiere ite mar 8 Charity. Nyikwa Ramogi fuyo to krach ing'eni imbe teme yude telo dipo kifuyo koro kik iywaga ahinya dipes jopiny nowacho ni omanyo ne jo Kenya tich donge jatend jo Kenya nowacho no manyo nwa tich imbe kidio laptop dola sign chagolo ni dola wacho ni wadi dola to dola wuok koro nowacho ni omanyo nwa tich koro wakwe chunywa wane ka otieko 5 years ko abobedo gi tije gi koso gibobedo tije hewa. Wariti erokamano ne Charity mondo thuolo mar biro to kodwa okinyi makawuono. Erokamano. Nyako Ramogi Ojwang' nitiere kae kod Charity Kilei jafwambo mane od fwambo mar Pamoja FM nitiere kod kachiel mondo mwana ane gazeti okinyi makawuono abed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore gazeti waledhe bed kod siso mar dhi nyiewe ni gindo koro kata gichal nade so mane toke kanyo gimomiyo Arsenal bende koro chal ka gima ochako ng'wech mager ahinya ka koro gichomo kaw lig koso gida wito lig kaka season mokalo mago nitiere kar ka kete mana kar ka Nyako Ramogi Ojwang' ne mar weche mag tuke bende nitiere ka e gazet ang' isom ibed kod ng'eyo nakelo ni chenro mar nonro mag gazet odiochieng' ma kaunda osekalo 14 tok achiel twak mabiro en mano mar Dialo dho mama idhi ta kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'ao mano sani nyaka orom kanyo saa 2 mar okinyi ikete mana kar ka ang' watwa kod achiel kachiel nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyo kwar mokeo nyaka sango riti masane manere e chenro mar Mbakoro.